chokora mag wuondo ji. Kwano dok donji to koro un kaka jood bura ang'o ma dutim mondo mi ukony jopiny nikech bei to en masuwa keto mana kaka iwacho no wadhi e supermarket achiel koso nitie kaka omak tiyo gi sirikal owacho ma kata gima dang' utim be koro onge. No, nitie gima wanyalo timo nikech achiel wan wanyalo dhi kelo lokruok mondo wawach ni budget kokele kata chenro ma sirikal nigo mar tiyo gi pes jopiny kokele od bura, jood bura nigi teko mar loko mondo kete kuma onyalo kelo konyruok ne japiny. But ing'eyo ni king'iyo od bura kaka entie sani, nitie gik mwabro wacho to wabro machalo joma go koko. Gin gik mane wachako wacho kata 2013 kane wawacho ni gowe muolo ni biro hinyo jopiny. Onge ng'ama ne winjowa nikech ne nitie tyranny of numbers. Nye neno ka jo Kenya nyok omiyo Kenya Kwanza majority e National Assembly. To immediately kada kapok wach yiero tieki, kapod wach ywaruok ni e Supreme Court, to jatend piny owacho masani osechako luongo wabunge ka gi kacha. To wabunge wambe mang'eny maonge gi principles, gionge gi msimamo, osechako lokore modok kocha. Koro ino ka namba manyo jo Kenya omiyo Azimio mar wabunge 171, karibu wabunge 14 osedar. Wadong' mana gi wabunge 157 kende, ma bende moko kuomgi wacho ni gin kodu to ok gin kodwa. Then ino kama manyo kel gi independent 12 already 10 tinde wacho mana wach jo Kenya Kwanza. Koro ino ni kata dang' wateri wach kata twak manyalo loko mondo pesa mang'eny oter mondo konyo jopiny. Pod ibro nongo kaka tamore, gibro mana keto gik ma anyalo luongo ni populist agenda mar Kenya Kwanza. So but one kaka jood bura makwedo wabro bedo gi thuolo mondo mi wa ler gik ma kopo no tim to nyalo kelo konyruok ne jopiny. Koro jopiny biro pogo kinde gi jok manyo koro mi sirikal koro riambogi. To gimi wacho en ni koro moko biro mana go